ma Kenya. Courts statistics inchi wacho ni cases ma pod gima kisungu wacho ni backlog gin cases 600,000. Kendo king'iyo East Africa ka wan gi backlog mar adek. Mokwongo Rwanda mantie gi backlog kata cases 6,700. Uganda Aparoni gi 200,000. Bang' mano Aparoni wan namba adek kiluwo gi Tanzania, Burundi mogik. Aparoni appointment mag judges biro konyo ahinya e wach mar duoko buche mang'eny e court, nikech gima nyiso judiciary kata chief justice nowacho ni gima miyo gi yal buche ahinya to ni nikech nitie judges tin kata jok mawinjo buche gi tin. Koro apano wachno biro konyo ahinya yalo bura e Kenya ka. Erokamano ahinya Brenda Kendi korka kori pachi kaluwore gi okang' ma kama ting' ma koro jong'ad buche 20 manyiena ma bende koro riwore gi doho maduong' en ang'o? Apani en gima ber ka wayudo judges manyien nikech wan gi